Wadhi nyime. Duol mar jodolo mag Jo-Islam SUPKEM koni sani oganda Jo-Islam duto oikore ne nyasi mar tweyo mar Ramadhan. Omiyo gikwayo tend Azimio la Umoja One Kenya motelnegi kod ogai margi Raila Odinga mondo mi owit oko paro mar ng'anyo ma gichano bago tarik 20 dwe mar adek mar higani. Ka giloso gi jofwamb weche Mombasa, duolno motelnegi kod jakom Mudhara Kitami wacho ni riwruok mar Azimio mana ndalo 2 kende motelo ne chakruok mar kaluoro margi en ng'anyono kidek kelo tungni. Gikoni yo makende mar rakruok gi midhiero masani omako piny Kenya en kelo winjruok e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni mtukufu kwa kila mtu, si kwa Waislamu tu. Hatutaki ingie kwenye mwezi huu ambao ni wiki ijayo, ambao kuna hiyo mass action, sisi kwenda barabarani kuwa watu wataumizwa, kupora mali yao, au watu watapiga makelele na fujo. Na huu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, twawaomba wananchi wote waachilie mbali mwito wa kutaka maandamano. Na sisi tumekaa kama viongozi wa kidini wa Waislamu tukaona kwamba hili kwa nini limeletwa wakati wa kuwa bado siku 2 Ramadhani ingie, na ambapo ni mwezi mtukufu ambao sisi kama Waislamu tuutarajia mwezi ule tuweze kufanya ibada. Kwa hivyo tuna aji wale viongozi ambao kwamba wako katika harakati za kuandaa mikutano hii, twaomba tafadhali mwanzo waangalie nchi yetu, pili waangalie kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii njaa iliyotupata sisi tunaibunisha wenyewe. Mito tunayo, ardhi tunayo, maziwa yanateremka, maji yako. Kwani tusiyatumia maji? Tuache mito yote inateremka, inateremsha maji, tunakaa tungoja mvua. Je, mvua haikuja miaka 5, tufanyeje? Tukae tumwangalie Mwenyezi Mungu afanye uamuzi wake. Kwa hivyo ni viongozi wakae chini, kisha pia serikali isikize viongozi wa kidini. Jotelo mag dinde mopogore